go pith kata bando. Onyalo bukore abuka to pidho muogo mayo mang'eny maduong' kabisa. Obukore apika to pidho rabuon nikech rabuon nyalo resist. Rabuon nyalo nigi teko mar siro chieng'. Omuogo nigi teko saidi mar siro chieng'. Tineno ka ng'ato tima gige kaka ong'eye ni Nyasaye ong'eyo gigi biro mana chiek. Koro miyo wakwayo jopur ni be owuoge paro okawe koro mar kor lwasi ma serious. Mondo kwa miyogi to gitiyogo giwe temo kaka ne minewa gi deyewa gi temo chon. Nikech koro kaka makwuono ni tang'eni nitiere asebet ka chunya lita ahinya ka wuothe kor piny kaka wadwa buka wacho. Amba wuotho tago wang'a puothe kara nyocha chomo mabe aneno puothe kaka chalo. Inba kineno ka puoth ng'ato wang' to en puodho mokete nyaka fertilizer okete gik moko duto. Ino ka puoth ng'ato puodho wang' ng'ato very low age kapok kata ogolo sembo. Kichomo siaya ka kisewuok ka Luanda ka puoth lich ma onego ywag puodho nikech bando iko to wang' at that age, at that stage mo ikeno. Kibiro thurwa kano ka to koro wang' zaidi nikech ino ka bando timatima yelo ose wang' nikech onge otherwise. Koro miyo akwani jopur ni bende mondo wachiki tuwa ni koro mar kor lwasi. Ila manyo wawacho ni actually anene ka en accurate kabisa. En very accurate kaluwore gi koro mar kor lwasi mane wawacho. Koro miyo wachikuru itwa ne weche ma koro mar kor lwasi wakaw gi seriously. Ang'eyo ni biro miya thuolo mondo awuoye weche ma koro mar kor lwasi motudore kod energy, motudore kod water supply, motudore gi habitat, nikech magi duto wadhi yudo mbele ka. Kwang'iyo kata kwakawo weche mag energy, an gadieri ni ka oro dhi kaka wadhi ni wabiro chako yudo weche mag rationing, power rationing, nikech pi dhi dok matin. Kwadok e weche mag pur, especially pur mar pond fishing, an gadieri ni jogo manyo keto okotimo timing maber biro golo rech gi kapok oromo nikech ponds mag puro gogo kata water pans go biro tuo. Koro miyo ang'eni biro miya thuolo mondo awuoye kod nikech mae thuolo ma Nyasaye omiya maber mondo atem nyiso gi tang' chon nikech kik ng'ato bed gi geno moro mbele ka moro malich ni kod dhi chwe ni biro pong'o pond na ni kia Nyasaye ong'eyo wang' nokony pond na ni to koth to onge. Koro miyo ang'ena thuolo aboyro matin mondo awuoyro kamano. To mana kar dhogi kanyo mana Arodi wechego mago mag pith kaachiel kod kata wechego mago mag rech mana kama iwuoyeno kinyalo mana lieko ne nyakora Mugeja nikech thuolo bende waonge godo mang'eny ahinya okinyi ma kawuono dong mana gi dakika matin to bobedo ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Ji oikre e yo machalore nade kata kamano ing'isa ni akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo mwakawo ibobedo ka ing'isowa kotudore kod wechego mag energy